E wach monj machielo en ni miyo moro ma hike nie diere koro rem nego e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga boma ma Kisumu bang' jonjore moko ma pok oyangi monje kendo mayo omenda duto mane en go mochiwo tong'o lith tiendene ma korka chwich duto kapok gibole e bungu e tiendach reru alwora ma Mamboleo. Lipota marwa Steve Biko nolimo miyono e kitanda ma midekre kendo miyowa mathoth. Okang'eno ng'ade maduong' adieri. An ang'eno papa ya tiendani. Okang'eyo. Koro ka piny gonyore ma koro aneno. Taneno ka ring'o nochokore koni. Ochokore morwenya ma pien owuok oko. Kamano kaka Benta Akinyi lero midhiero manoradogo chieng' tich ang'wen godhiambo kowuok e kare mar manyo tok jonjore ang'wen monje kolor e tuk kogeno dhi e chokruok mar chama. Jonjorego notuch apoya nono kendo chune mondo idha piko ka gisieme kod magina ya goge. Koro kanyagi badisa lor gi tuk. Koro ka ento simba oywak. Koro ka simba oywak adhi e korido moro kanyo mondo ago simu. Korido ni ka go simu kapok awuoyo mang'eny to bwana moro biro kalondara kamo biro kuoma to kona ni nyako biane ka takona ne abiro timang' to nyawadgi moro kalo nyawadgi no kokalo biro nyawadgi moro chako fotogi to ginyisa no aidh pikipiki tachielo seketo na bunde ka. Bang'e to Benta norango koma konyruok ne nyalo wuokie to kata kamano nokoyudo. Gikone nochune ka ywak punda ni nyaka noidhi. Ng'iyo batha koni gi koni to kane ng'ama ne nyalo konya kacha. Bunde be ok anyal seleki koni nikech kiage ni kinyago adier. Kora na idho pikipiki ni. Jonjorego noriembe nyaka e tie bungu moro e tiendach reru alwora ma Mamboleo kuma ne gimayo omenda mane oriko ting'o e kirope kapok giweye kod hinyruok mokalo. Apok ayudora idho bungu to reru kalo kama. Koro kwa gikuno to giketa piny tachielo chako tong'a achiel ko chako tong'a tachielo ng'ada gi pala ka. Bang' jonjorego we kod rem bang' kwale Benta nogoyo nduru mondo ng'at man machiegni okonye kata kamano geno ne nogore e lwanda. Koro ng'ato ka kalo tanyise ni yawa bi konya jokuoge omonja yawa ok anyal wuotho luongna pikipiki mondo maka mondo tera oda Nyamasare jikala ne. Benta noruwo piny gi rem, koyo kod luoro nyaka kinyne ma jopiny mane dhi e yoregi yude kendo luongo obila mane otere osiptal. Laktar Abuya Anthony lero ni bang' timone bero noyangore ni ochod lith tiende gi pala ka nyaka sani osechako yudo thieth kendo en kod lokruok. Nomede se arita makoro rochore mokalo e boma ma Kisumu kolero ni kaka od thieth giyudo lipode modhuro mag jogo momonji. Wach ma bende nosir kod laktar wadgi Eli Omogo. Gisani dweche 5 kata 6 mosekalo wasebedo gi cases mag jok mogo kimayo gi mang'eny zaidi. Inyalo yudo kata odiechieng' achiel, inyalo yudo kata ji 5 kata 6 ma yudo no monjgi kamoro ogoye. Security ma Kisumu okethore kabisa. Ok wang'eyo gimomiyo kata wanyalo relate gi gimiwacho ni high cost of living kata ngima moidho. E seche ma rem to koro rame otanda mar midekre, Benta oro kwayo ne sirikal kod joma moko manyalo konye ni mar en kod nyithindo mogeno kuome. Anatiyo mno tende ma kibanda tichuli miya gi pera. Koro chuni ni wuotho kinyi ti wuotho dhiambo mondo iyud siling 150 ichop kod ot nyithindo yudi gi magicha. An nyaka gi nyithi sikul, an gi jafom 2, an gi jafom 3. Koro sani chalo gima giketa piny kaka dwa timo akia. Steve Biko, Ramogi TV. Awatimo mosa ne miyono kendo kwayo